Jokanyanam, wuod Luo osekwayo ng'uono kuom wer manowero kendo explain maber ni ne en wer mane omiye gi client, nowero ne client ok nong'eyo ni dhi chalo kamano. Kendo kwayo joma nyimine ng'uono kaka an ng'ama miyo awene, ng'ama okwayo ng'uono iwene. Koro jokanam, wawene uru, dhano ema timo makosa. Wang'eyo maber ni koro oselan lesson kuom gima notimore, kendo kik wamake kendo kik wahinye ahinya e internet. Internet samoro nyalo ga hinyo ji jomoko. Koro wawene uru jokanyanam. Jothurwa, mokwongo akwayo ng'uono makende kod gima yande otimreno. Wer manyawero nawero kokwayago from Germany kod client moro. To kanyawere kunang'e ni gima spread madhi bede it ji. Koro sana sana joma nyalo kwan ng'uono motegno gin kaka wamama, gin mine kod osiepena gumatin go wena uru. Asanteni.